Nyathi moro mawuoyi ma jahigni 7 okwany ringre Odundu mar Pitaka bang' ka nyocha ogo ripode ni olal e kar dak machoka mantiere kaunti ma Nairobi. Nyathino ma nyocha ogo ripot mar lal mare chieng' tich ang'wen juma mokalo to gikone familia mare oromo gi masira bang' kwanyo ringre ka osetho. Min mare lero ni gisebedo ka gimanyo nyathineno nyaka nyocha nolal, to kata kamano nyocha menyo mare pok onyuolo olemo. Ne ochune dichuo wang'i ringre mane ripot oyango ni okwanyo Odundu mar Pitaka. Gikone oyango ni mano ne en wuode. Obila mag okwach kich osekawo ringreno kendo gidhi timo nonro ewi gima dine kel tho mar wuoyino. Funga mlango. Sasa leo mtoto amepatikana. Mama alipigiwa simu akuja, alikuwa anaenda kumtafuta na huko juu Jessica. Akapigiwa simu akuje angalie mtoto mwingine amepatikana kwa kisima kama ndio huyo. Akija anapata ni yeye kweli. Sasa sisi tunahuzunika kwa kupoteza mtoto Jerome. Jerome alikuwa mjukuu ule mtiivu na anapenda watu. Hivi unatuona nao mama, tumetoka Komarok, sisi ni majirani. Tuko na uchungu mtoto kutuacha. Hatukujua mtoto atapatikana kama amefariki.